ka egwenge ma Kapsowar kama oyudo ni kar nindo e sikund sekondar ma Kapsowar ne wang' kendo weyo jopuonjre 160 ka onge gi kuonde nindo. Onge jopuonjre mane oyudo hinyruok e masirano. Jatelo mochung' ne weche somo Cherang'any Obuogo Johnson no oyango ni jopuonjre 160 ne oyudo lal mar gigegi duto e masirano. Jonyuol gi jotelo mane olimo sikundno osimo jopuonjre e wi paro moro amora mar wang'o sikul ka bende gikone jonyuol ema bende bedo kod pek e chulo mwandu mowang' e sikundego. Bila osechako timo nonro e wi gima ne nyalo kelo masirano. Haijafikia na mambo kama hayo. Wafanye uchunguzi kwa njia mzuri, waangalie kama ni wanafunzi, na pia vile vile wanafunzi wasikue harassed. Waangalie pole pole, waone ni nani alihusika, kwa sababu kama ni mwanafunzi, mkondo wa sheria iko. Tutaendelea na masomo bila kukatisha kitu chochote, na misaada itaingia, mtaona vile itaingia kuanzia jioni hii, ili mpate kusaidika na muendelee na masomo yenu.